actually gima be adwa medo ok adwa blame but adwa mana kwayo riwruok mar Nakada kaachiel gi government ne osewacha matin lakini adier makende jok ma rules gi dhi bedo ma rules gi loso negi gin joma tindo to joma tindo ma ji deal go masani opogore joma tindo ma ne ji deal go higni mokalo magi Gen Zs tapani hapo sani government osing'enga ma Gen Z Gen Z ng'ama wa expect ni kinyise ne keketem marach to imbe keketeme nikech isenyisa ne kekateme koro sama wakelo chikegi mon mi chikegi nego ti Nakada ka keto chikegi mondo ti gitie mondo mi gihiny jomoko maybe ng'at moro ma ne piny ma ok ni kata government to sama gikelo chikni nego bende chikni sama notim research ofwenyo adier kong'o e gima hinyo ji ok ni maybe nitie drug moro hadi drug moko mosefweny ni hinyo ji street lakini koro idwa ket gini tok kono maka poni nitie drugs moko hadi drugs ma be hinyo yudho e street mong'ere ong'e ni to gigi gin jok mage ma are after this nikech seche moko diket chikni ma dibedo idhi tim crackdown kata supermarket to mana supermarket mag jomoko ma wegi supermarket matindo tindo ma miuse kong ema dhi yudo crackdown supermarket moro mar ng'at moro manie government nikech I'm sure ni Nakada ok en a sole body ok en independent nyaka yud support from government koro what if kapo ni nitie supermarket moro ma ng'ato en ja government be crackdown dhi timre nikech an kaka Gen Z kiseng'isa ni ok onego itim to maybe an go handa moro ma nause supermarket na moro matin kata manowena through generation to mara bedo crackdown to moro mar ng'at manie government ok bedo crackdown kanya ma kendo koro issues mang'eny dhi bedo and another issue mane madam wacho kae mar weche mag tobacco yes it's true Kenyans okawo wachno serious ni ma ok yud ka ji madha ndawa oyaye kaka ndalo machon kanotin lakini nitie issue gi foreigners yes nitie issues gi foreigners ka gidonjo e country kae miyudo ni ng'ato maybe from county ne mzungu moro en kata county ne ji madha ndawa oyaye koro kobiro ka en street kata en bath football pitch kuma ji goye mpira to ywa ndawa koro afile ni rules gi nego ket kata sama ng'ato lor piny e airport kacha hakuna kuvuta sigara no smoking in public if you smoke you'll be arrested so that by the time ng'ato lor airport ni when in this country when I smoke kaka ng'at ma active smoker tie passive smoker moro ma dhi hinyre mon mi watem be konyo weche mag chronic diseases kabiro pani kanyo nego bed ni foreigners gi begi imiyo gi wach nikech Kenyans wanto chikni waseng'eyo maonge ng'ama ywa ndawa oyaye lakini foreigners madonjo en adier ni ndalo mane chik mar ndawa obiro ne en wach malwenye to wan sani